gi kalatas to nabuogi ahinya ni kapo jogo thoth ma jogot go riwore gimoro achiel to Kalonzo bende gimayo ker kata gimayo Raila wuod magini wanyalo nene Viusa sasa ochako wewa kendo awacho gi muolo an bende okasomo siasa ahinya to kago kwanda ker nyaka make sure number 1 ni Mount Kenya hold to kata kadhi to donge kata gi nus ne moko yombe te problem maduong ngato ni Kalonzo ni uchaega to every elections mosedhiye olalga gi 1.5 million votes mo aidho kelo ni Raila oro moko go mare ombulu ni nyaka wapenjre ni to ka ker dhi ombulu to goto onge godo ombulu cha dhi kanye to wuok mar Raila kidwoko penjo go to ibiro ng'eyo kuma piny dhi penjo ni Raila to wuok mar Raila dhi AUC ni mano bende dhi loko lwasi mar siasa ka koso mano dhi timo nang'o